Lit kod kuyo kwako gweng' ma Tuyo Bay e Chepalungwe County ma Bomet. Bang' rawera moro ma japuonjre ma jigni 16 maki kendo negi kod nyang' kinde manoluokore e aora ma Chepkulo. Komanda mar obila ma Chepalungu Panthon Analo wacho ni japuonjre no ma jaklas 11 e skul sekondar ma Nogirwet ne owuok kod nyang' ne oywa kod nyang' nyaka kama tut mohao mita 5 e chuny aora kama nyang' nowe ka osetho. Ringre japuonjre no yudi kani kod adhola e tiende ma korka cham korachiel kod bembene. Ruoth ma gweng'no David Tulmat owacho ni lepe kaachiel kod sabun oyudi e dho aora no ka ringre osekaw kendo kane kar kano ringre Malongisa. Tukio yenye ilifanyika jana, tuko kwa huzuni sana. Mtoto wetu mwenye alikuwa form 3 alikuwa anafanya usafi wake mtoni akakulwa na mamba. Na mara nyingi huwa tunaongea na serikali ambao wenye sasa hivi wanachunga wanyama. Tulifahamiwa juzi na ndovu, na sana kwa wakati wa huko nyuma pia visi wanakuja kufahamia kondoo wetu. Julius Ruto Bagijana. Sasa maneno ya hii wanyama hatuna urafiki sahi na wanyama. Wanyama wameanza wanasemanga ati wanyama wakuwe rafiki yetu, tukue marafiki na wanyama. Sahi hatuoni sababu ya kuwa rafiki na hiyo wanyama sasa.